Nyakwara mogi bang' yweyo no wadhi nyime gi weche manyien. Maxine Wahome ma en achich maduong' e nek mar dereba mar piem mar Safari Rally Hassan Khan koro pok ong'eyo chal mar bura mibiro makne tok ogai mar jomin wach rem ma ok ochiwo ler ewi burano. Apisa mochung' ne timo nonro ewi burano nyiso doho ni gisetieko timo nonro margi kendo chwalo fainde ne ogai mar jomin wach mondo mi omakne achijno bura. Nyaka sani Maxine Wahome pok odonjne gi ketho mora mora, wach makoro ikwedo kod okil Danstan Omari ma ochung' ne familia mar mosenindo Hassan Khan magi timore seche ma bende wuon ot kama mosenindo Hassan Khan kod Maxine Wahome ne odake koro kwayo doho oyiene okodesa odno kaluwore ni nyaka sani oseyudo lal maduong' ahinya. Kata kamano apisa ma ochung' ne timo nonro to wacho ni mano biro mana timore to kosemak bura ne Wahome. Doho biro chiwo ng'eto mare tarik 15 mar dwe manyien. Kawadhi nyime Nyakwara mogi